Ramogi jong machiegni mesawa mar wechego mag tuke kama tim mar Harambee Stars nowuok amodhi Gonde 2-2 gi tim mar Russia e tugo mar osiep otieno manyoro mane obagi e boma ma Antalya piny mar Turkey. Alexandra Sobolev nomiyo Russia gol mokwongo e dakika mar 8 kapok Anthony Akumu loyone Harambee Stars gol margi mana tok dakika 4 tok Russia yudo gol gi mokwongo. Jaloyo Masud Juma nomedo Stars gol mar 2 e dakika mar 36 ka tugo no nodhi e yueyo aka Kenya ne ni mbele Gonde 2-1. Ivan Obliakov nomedo Russia gol mar 2 mana kodong dakika 1 to tugo rumo. Harambee Stars koro biro keto ikruok ne tuke mag manyo otiko tugo tuke mag piny duto mabiro chakore tarik 13 dwe mar 11 e kindgi gi tim mar Gabon. It's the first time, first of all, that Kenya plays against a European team, and then against a big country and big football country with a big history. There was before Olympic champion, European champion. To play against this kind of teams with so good players, it's very tough. The boys played very well. We start nervous. We got a very simple mistake. Mary Momanyi mawuok e kar dak